Bang wuok e yweyo madundo no kamoro ni jago moro otonyo yudo masira bang kane oliero ende kalapapla mane riko wuok e nyasi mar nyombo kod gwedho keny mar jangolo mar Auma mar Ohangla Prince Indah kod minode Winnie e gweng' mar Apogi Uriri e kaunti ma Migori. E tipo mar video manomako kod jopiny mane ni e nyasi no, jago no manyinge oyange kaka Abisalom Ouma mong'ere kod nying mar Oledhi kaka Obise, ineno ka sudo machiegni gi ndege no mane ikore mar fuyo. Kata doko ni jorit mag welo mane nitiere e ndege no ne otemo ywaye mabor, ne otimo tama kendo odok ma omako chumbe ma ndege no diedo godo e lo, gikone to ndege no nofuyo kode. Ouma mayangore ni en fundi mar apiko, kata kamano ne otony ka okale lony ma jariemb ndege no ne ni godo, mano timo kinda kendo gomo ndege ma oduogo bole machiegni kata mayom gi machiegni gi kama ne ndege no wuokie. Jopiny bende nenore kama pake gi ilo bang kane ndege no osebole piny machiegni kanyo. Pok oyangore malong'o ka dibedi noyudo hinyruok moko mak mana ni nonro mawiu to lero ni ne ok oyudo songa e wi gima notimore no. Nyakora mogi, tipo mineno mag video gi gin ma omake kod jopiny.